ngima moko nyal. Nikech ingini ka bed ni ma odi to kinyago kwano gi pesa mionge go mokwongo. Koso gowi kodi to nyaka imany kaka ichulo. Trevor erokamano. Lakini kaka ng'ama osebet e utegi, to ng'ama osebet Kenya ka, mano ok penjo. Mano e duoko. In e chuny duoko. But I will tell you why. Kata bro wacho ni gimomiyo. Even though kang'iyo budget masani, ok anyal wacho no rach. Compared to the rest, mosebedo chien kanyo. But kipenja ni to wadak e tok gima wanyalo koso wadak kaka wanyalo. Wadak e tok gima ok wanyalo. Tiende ni nikech king'iyo like fuok mantie. Nikech fuok mantie sani iwinjo ka Esbons wacho ni maber ni wadhi holo 1.2 trillion. Monego bed ni waholo oko. King'iyo as a percentage of GDP kaka gi project odhi bedo 5.3% of our GDP. To king'iyo last time budget mar 2025-2026 nyen 4 gi project 4.7 of the GDP. Teno medrege atamalo karibu 1 moko kanyo. Tindani kata mana deficit marwa otimre nade omedore in terms of GDP. Tindani watemo wacho nango kaka fuok mane nitie dhi medore. To fuogni bende giwacho kaka onego bed ni gidhi timre nade gidhi kete like wadhi bridge ere kaka gidhi geng'o fuogno. Fuogno kaka idhi geng'e mokwongo gima waluoro mogik en gope. Tineno kata sani I think nobedo breaking news some few hours ago ka controller of budget no way about gope. Sama fuok nitie komedore kowuok atamalo 4.7 mobiro atamalo 5.3 tinani wamedore gimiluongo nosigo. To sigo ni pile pile onge ng'ama tigo osigo mar piny. Osigo mar piny iting'o gi jopinyno. Tiendani osigo no pod biro mana ir japiny sama wadak tok uwezo mar wacha. To osigo pod timre nade duogo ir japiny. Ingawa as an expert kata kaka experts okonego bedni kwa bire mesa kwa wacho weche machalo kamagi to luoro lile mwatimre nade emwauwe. Gik mabeyo bende nitie. Especially king'iyo ndalo machien nyineno kata ka jogo matiyo man gi payslip. Ni osebedo ka payslip ni himo sakasa magimitero dala otimre nade bedo matin. This time around we are hopeful kendo waneno ka onge indications ni payslip otimre nade idhi duonga kendo. But ang'ono motimore maber waneno ka sirikal temo kelo jok mang'eny into what is called the tax net. Chenani informal sector cha iluongo nango gi dholu. Chiro manie bwo momigawo mare ratiro. Chiro maratiro. Jogo mok nyal yude yo mayot machulo osuru. Kata jogo matiyo tije lwedo sana ma ok timre nade mok nigi yuto moro maber. Kendo giga gibende mondo gichulo osuru otimre nade ok yot. To neno kata jok ma lesi kata kaka jok ma uso scrap metal. Tineni chumbe moti kata scrap metal abro lungo gimna ni chumbe moti kata chumbe ma ok tigo minyalo dhi timnegi recycling inyalo chwak gi kendo malos go chumbe kata materials manyien gibenyo okelgi mo wacho ni withholding tax tineni osuru ming'ado kamichudi at 1.5%. Tiendeni iyudo ka sirikal koro temo ni jogo mane nok ni e tax net jogo mane ok chulo osuru idwa ni gine mondo gitimre nade gidonje nyaneno ka gi celebrate ni 1.5% no sawa. But kagi manya tok tent kaka ng'ama lony abro nyiso gi kamoro kanyo mabiro dhi hinyo gigo. But at the end of the day waduto nyaka watimre nade nyaka wachulo osuru. To gini kendo deviate odhi gimiluongo ni let's say the digital economy ema koro gidhi ni gidhi tax. To mano ok rach kipenja because the world is run on digital platforms and IT runs the world. To cut that front is growing. Cut the digital economy is growing. Therefore sirikal osudo mondo dhi otimre nade mondo dhi tax gi. Ok rach. Argument nyalo muna bedo ni to rate odhi malo ahinya
koso dhi piny. But waneno ka sani budget masani deviate from medo tax rates kata hinyo jogo manyo osebet ka chulo osuru, koro gikelo jogo manok chulo osuru mondo chulo osuru. Rates ok interfere go ka gidhi malainya. But the truth is en niya pod wadak oko mar uwezo marwa. To be problem kanyo en ni mwananchi ma pod dhi timre nade dhi hinyore. Nikech kineno gima ne the controller of budget owacho ni maybe by next year March bro bedo ni Kenya service debt at 71% of their GDP. Tiende ni ya kokaw siling 100 kuomwa kaka osuru to gini ok wadhi tiyo kod development of the nation. Atamalo 71 siling 71 out of siling 100 ichulo gowi dhi chulo ng'ono gowi. Sami chulo gope to development ok dhi mbele. Mano as a nation bende watimre nade wahinyore. Koro sani to en a delicate balance. Anyalo nyisa taxpayer ni ok rach ahinya kaka neno gini kaka biro. But the fact en ni pod wan oko marang'owa uwezo marwa to pod omedore to gino dhi kelo gowi. To gowi gimomiyo gowi ok mit ahinya. Ok miyi gowi no. Gowi nigi beche. Penj kata trader ma piny kata mama mboga moro madwa medo stock mare. To dhi kata I'm not mentioning these institutions na market gi no. Odhi kata kuom microfinance moro, faulu moro, Kenya Women no dwaro mondo mi gimoro mondo timre nade omedi. Penje ni gimoro adhi medo go stock ni imiye nono. Ok miye. Nyaka bed no chulo. Nyaka bed no chulo. Koro baden no pod dhi duogonwa. Koro mondo aduoki yo mayot pod to wamedo mana kunyo mamoko wanyal.